Manyien wayudo ni moko kuom jolony mawuok e oganda Luo jiwo duond bura mar ODM mondo otiek gwandruok ma sani okwako duond burano kaka yo maber mar bedo gi duol maduong' e kinde twak margi kod UDA motelo ne yiero maduong' ma 2027. Ka gitwak kod jofwamb weche bure Nairobi, jolony go wacho ni ka ODM odhi e twak mar loso riwruok mar siasa kod UDA ka gipogore, okang' ma kamano dhi duoko piny teko margi e mesa mar twak kendo mano mar pogo telo, kendo mano biro miyo UDA mbi. Kamachielo gijiwo komiti mochung'ne keto e tim weche 10 madito manoketie kogno kod ogai machon mar ODM Raila Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto mondo tiek chenro mar keto e tim wechego kaka yo mar kelo lokruok e pacho ka kachiel kod miyo Raila Amolo Odinga luor. To gima duong' en ni siasa ma Kenya onge odiochieng' moro amora ma duond bura achiel biro loso sirikal. Nyaka wariwre. To ka koro wadhi riwore, to wariwore ka wan wategno. E odwa mar ODM ka nyaka wategno. Waweuru dhau, wariwre, wabed kanyakla mondo ka koro wadhi go mbaka gi joma moko. Wadhi sero joma moko. To wasero ka wategno, kwariwore. To yo miyiero go jatelo maber en idhi kacha mondo igo ombulu, mondo iyier jatelo miwinjo ka sera mage lingana gi gik migombo ni mondo timne oganda. Omiyo akwayo jowa duto ni mondo wakauru kipande kendo mondo wa register kaka jogo mago ombulu nekech wadong' mana gi ndalo matis to kendo gini bolor. E broad base ka nitiere 10-point agenda. 10-point agenda ka nyaka wane ni gibedo fulfill. Wakwayo committee manitiere manoked mane oversight 10-point agenda ka mondo mi gi make sure ni oganda te obedo included in the participation mar 10-point agenda gi. Implementation ma gibed ka ginyiso jopiny ni nyaka gi sani e 10-point agenda ka e kum wachope. Jopiny biro bedo gi fuong'ruok, jopiny biro bedo gi ng'eyo.